Kaung'yo motendo kod weche mag siasa ni jotelo maketo sirikal tesre omedo nyiero chenro ma sirikal nigo mar goyo mbaka ewi dongruok mar Kenya mamenyo higa 2060. Jatend DCP Rigathi Gachagua kod jotelo mamoko wacho ni mago gin mana riekni mag jokoyieyo mar temo loko pend chike ma pachoka. E kinde ma jatend piny William Ruto tayo chakruok mar twak ewi lek ma Kenya geto mag dongruok kachop 2060. Jotelo maketo sirikal tesre ne omedo chwalo seyo ne sirikal. E kaunti ma Kajiado, jatend DCP Rigathi Gachagua kod jotelo manotene wacho ni mano en rieko ma sirikal temo loko godo katiba. Ile kitu zaidi tunataka kusikia ni baada ya siku 364 umefika Sugoi. Hakuna kitu kingine zaidi tunapiga hesabu yake. Hata ukituambia maneno ya 2060 wewe hautakuwa. Wewe hata huwezi tuambia maneno ya 2028 hautakuwa. Leo tunamwambia tukiwa Kajiado, katiba hatutabadilisha. Ile kitu tunabadilisha ni wewe William Ruto. Gachagua tiyo kod thuolono mar medo chwako ganda ma Kajiado ni sirikal pok oketo maino e bero ngimagi. Itakuwa ni makosa kubwa sana. Mtu alichaguliwa amfanyie kazi. Hakuna kazi yoyote amefanya. Instead amechukua mashamba yenu. Alafu Sunkuyi anamwambia ati muende mchague yeye tena ati tuta. Mutaangalia hiyo maneno. Mutaangalia nigeza tujitanire kuhana ihoya. Jotelo mamoko maketo sirikal tesre kamotingo Fred Matiang'i mar Jubilee bende ne odhi nyime gi chwalo siasa margi. Matiang'i oloso e kaunti ma Murang'a ka oyango ni sani giketo maino e chwalo injili mar duond burano e Kenya mangima. As a party, we are now ready to start having conversations with fellow Kenyans, even including the people of the Mount Kenya region, because Jubilee as a party essentially is a party that is domesticated here.